Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Doho e okang' machielo kendo koro chiko lakteche mondo odogi e tich kendo medgi ndalo 30 mar twak kod piny owacho ewi ywak magin-go. To kata kamano, piny owacho bende ochiko mondo tim lokruoge e komiti matayo twak mondo mi onywand jokanyo duto mabiro lalore ewi yore mag tieko ng'anyo. Kaka Judith Omondi leronwa, lakteche to pod oramo ni ng'anyo to dhi nyime e kinde ma twak pok orumo. E nyim jang'ad bura Baira Mogaya, riwruok mar KMPDU, osiptende madongo kama oting'o Kenyatta, Moi, riwruok mar Gavanas kaachiel gi duol ma ochung' ne osara mar jotije piny owacho SRC, ne ochopo mar winjo bura ma otenore kod ng'anyo mar lakteche. Riwruogegi duto ne ochwalo pachgi, kama odok korka piny owacho to ne okwayo doho mondo chiw kum ne lakteche kuom dewo chike mag doho kendo miyogi ndalo 30 mag twak. Okil mar KMPDU kata kamano oko ni nyaka ne migi ndalo 14 mar twak, onge twak moro amora ma osebede kindgi kaluwore ni piny owacho kosedewo gwelogi e twak. Giko ne ng'eto ne otim kendo ma okwongo ne en ni mondo mi tim lokruoge ne komiti matayo twak ewi ng'anyo mondo mi obed ni onyalo nywando ji duto ma ng'anyo ni mulo. Kaka ne ni ng'eto ma okalo, chik machungo ng'anyo mar lakteche pod ne ochungo kum moro amora ma osechiw ne lakteche manie ng'anyo nyaka chop ng'ad bura ka bende okon lakteche mondo ne ni lakteche obede e osiptende kaka Mathare Hospital, Kenyatta Hospital, Kenyatta Teaching and Referral Hospital kaachiel kod Moi. Riwruok mar lakteche omor kod ng'eto ni magikoni dhi miyo gi thuolo mar twak, kata kamano ng'anyo to pod gikoni dhi nyime. Wanaka yuno wacho ni obodhi medore gi mbele ni gigomo ni kata ko ndalo 100 kata ndalo 200 kata ndalo 300 ni mar mondo gomo ni orum ok wabi bedo gi threats ma sirikal miyowa to rum mana ko bedo piny gi sirikal mondo wang'e ni gik mano winjore ka be iluwo gi matim kaka dwarore. Mokwongo wadwa ni dakteche ma jotieko matiegore maluongo ni interns ka or gi winjruok mane wan go mar CBA. E ute thieth mag piny owacho pod en mana pap kuom dwe koro. Thieth pod ok dhi nyime kendo jotuo ywak ni gihinyore. Mtoto hapo hospitali alikuwa mgonjwa, lakini nimepata madaktari hawako, sasa sijashughulikiwa. Nimekuja nimepata hospitali hakuna watu, hakuna madawa, wananiambia niende private na sina hiyo pesa ya kwenda private. Sasa tutakuwa tunaumia. Serikali tu ingetusaidia, madaktari warudi kazi na wao wapate. Tu hapa ndio wanategemea kutoka. Na sisi tunategemea hapa. Serikali itusaidie. Mgomo imetuathiri sana sababu wagonjwa sasa wakikuja kutafuta matibabu hapa hawapati, sababu clinicians wako mgomo, madaktari wako mgomo. Sasa hali hapa ni mbaya sana. Ute thieth mag ji giwegi bende koni ting'o medorenegi nikech kwan mathoth mag jotuo mag yudo ahinya to mine madwa konyore. Ma kar thieth mar Misen Malitene County ma Kericho. Since the doctors went for strike, we have had patients overflow. We used to have the bed capacity of 25, but now we have had another 30 beds so that it will accommodate the mothers who are coming to deliver. Owinjo bed ni chwalo ripot e nyim doho manyiso ni lokruoge otimie komiti matayo twak mag ng'anyo kochopo tich abich mar jumani, ka doho to biro golo ng'eto e burani tarik 17 dwe mar abich higani. Judith Omondi, Ramogi TV.